gwen. Omiyo yiena mondo akaw thuolo mar rwake chenro mar jumani kaka pile ajata chenro iluonga ni Alori nyaka Black. Machiegni uru. An gi nyinga iluonga ni Frederick Otieno Mbeu. Wantiere maeneo miluongo ni Manyata. Manyata yudore Awendo. Awendo nitiere Migori County. Kamano. Kuma wantiere iluonga ni Skyrider Poultry Farm. En ang'o madhiga mbele e room ma wantie kae? Section ma wantiere ni iluongo ni incubation and hatching room. Gima dhi mbele ka en ni wakawo tong' kuom jopur mekewa. Kwasekawo tong' to wakelo hatching and incubation room. Nitie processes mang'eny ma tong' ni kale kapok ochopo ma wakete achiel kuom mashinde mang'eny mineno kaegi. Mashinde gi nok wanyal nyiewo wan wawegi nikech ne waonge nyalo mar nyiewogi kamano. Gin pesa mang'eny kabisa. Koro nochunowa wamanyo riekni minyalo yud godo pesa mondo mi ng'ato bed gi mashin machalo kama. To ne wadhi ir Equity Bank. Equity Bank nomiyowa loan mar $500,000. Loan mar $500,000 ni ne wakawo watiyo godo maber, wadhi wanyiewo mashin, wanyiewe from South Africa. Ne wamanyo kuonde minya nyiewe mashin maber to nok wayudo. Kuma ne ber kabisa bang' timo due diligence in South Africa. So we never import machine from South Africa. Come on. Koro wachni bang'i kane use import machine aina. Inyalo nyiso ni ohala osebedo nade kata pith mar gwen osebedo nade koro chakre ubed gi machine? Kang'iyo chakre wabed gi machine gi kane pok wabedo gi machine. Machine nitie ka tiende ariyo. Inyalo neno ma rambulu ni gi maracharni. Marambulu ni e machine mane wayango godo iga 2019. And then bang iga achiel kama igni ariyo 2021 to waidho ngas matin wabedo gi moya South Africa ni. Kinde kane pok wabedo gi machine moya South Africa to kane wan gi mantie pogruok maduong' kabisa. Nikech machine mineno ni en notochonwa dichiel e dwe. To kane wa import mantiere kagi, tocho nodhi omedore. Koro instead of tocho dichiel e dwe, wanyalo toyo tong' ding'wen e dwe. Tiende ni juma ka juma watocho. Koro owach ni ng'ato ka samoro diher nodonje group ma otiere. Akia ni sama wach ni gibiro nyiepo iru, chudo gi chudo nang'o? Mteja kobiro nyiepo irwa, wantiere gi till number mar Equity. Pay bill en 247247. Account number en 702587. Kose chudo, ayudo notification ni customer otimo ang'owa ochudo. Embo yudo notification ni ochudo to kambi miluongo nang'o Skyrider Poultry Farm. Kane wachako my office mane wango bedo godo. Ot ma wantiere ni ka actually kae noken kuma gigi ne nitie mashinde gi. Tiende ni nitie dongruok mosebedo. Kuma wakete mashinde gi ne waole gwen. Kae mane nen od gwen. To bang' kane waseyudo pesa matin ma wanyalo dhiro godo biashara, to wagero od gweno oko, and then pesa mane wayudo wa import godo machine wakelo waketo kuma koro gintiere. Gima timore en ni kichako biashara, ichako gi gima in godo. Gombo ni nyalo bedo ni bed gi gik moko madongo dongo to ok inyal chopo kanyo. Koro ichako gi gima in godo. Gima ne wan godo ne en odni. Odni ma wachako wa modify mondo bed ma gweno bede.
to kane wayudo ngufu matin kowuok kuom Equity to waneno ni oyo wadwaro bedo malach, walok odni obed ma machine nyalo bede, gweno waketo dhi obed oko kuma wa design maber gi pesa mane wayudo koya Equity. Chiro mar gwen luwore kaka ichore. Gima watimo ni watimo gimiluongo ni market research kata market analysis mondo wang'e chiro kuma wanyalo dhi timo ang'owa, wanyalo use, jok mwanyalo partner godo e kidienge mopogore opogore mondo mi wabed gi consistency kata dhi mbele maonge chung' e yor mar chiro. Koro chiro nitie weekly wan gi chiro ma wause day old. Watoyo gwen tich abich ka tich abich, mano day old. Then ages mopogore gi 1 week, 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks nyalo yudore at any point of the week. Day old chick wauso siling 100. To nitiere discount moro e wiye kanyo in terms of gwen. Kinyiew kuomwa gwen 100, wamiyi gwen 10 e wiye. Kidonje ohala nyaka itingi miluongo ni awareness, brand awareness. Koro nitie yore meke social media miyudo wagodo. Wantiere Twitter kaka Skyrider Poultry Farm Kenya, wantiere Facebook, wan gi page Skyrider Poultry Farm Kenya, inyalo like. Wantiere gi website www.skyriderpoultryfarm.com. Namba meke sime bende inyalo yudo wagodo 0728 702 587. Namba machielo en 0712 512 258. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bits zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kaingi okumba mar boda boda mari kata kama sira ujuki one kodi kiki baji goi bang masira yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende *487 *4# mondo mi yud bima boda. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita.
ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo. Lungani kolo call instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Daher nyiswa nyingi kuma wantie gi gima iniwuon itimo. Wantiere kamiluongo ni Manyata, kajopur miluongo ni Sky Rider Poultry Farm. Koro ka kama wapidhe gwen, watoyo to wapidho kendo ka. Kwa uso na jopur koa ka. Sky Rider. Ang'o miyo nuyiero nying mar Sky Rider ni? Sky Rider ni to en nitam mar Kiingereza kanyalo wacho nikech kata kano wadongo ithoro nyisowa ni aim at the skies. Koro ndalo ma kana chako pith mar gwen to skies mano aim. Koro nawacho ni let us wabed jo Sky Riders. Koro kama nyingi ni nowuoke. Kamano to unuwegi nuchako karamo pith mar gwen? Pith mar gwen wachako 2019 dwe mar ariyo kane walimo siepwa moro mabende ne wasomogo to nochako pith mar gwen. Koro nwalime mwabedo wahero gima notimo eka nwachako bedo gi aim mar wabe watime gimotimo nikech tich kaka Kenya marwa chalo tinde otek yudo. Koro mane nwachaki 2019 nyaka sani pod wadhi kode mbele. To ka nuchako gi nyithi gwen adi kata nuchako gi tong' adi? Nwachako gi nyithi gwen 200. Kuom osiepo manodhi limo, nwalime kamoro miluongo ni Kisian Kisumu. Kanye kama nodhi lime, to noyudo ka embe noiuso gwen mathindo. Koro nwanyise ni wambe wadwaro gwen. Wadhi mwanyiewo gwen kuome mokelo no gwen nyaka ka. Koro nwachako gwen 200. Unuwegi ka nuchako kambi, nuchaki ka unji adi nikech en teamwork kalure kaka seneno. Kambi ni kaka nwachake nwan ji 4. To pith tek odwaro chuny kendo dwaro bedo ja sigu ng'ama nigi chuny mar tiyo tich matek. Koro kuom ji 4 go ji 2 noringo wewa mani wadong' gi ji 2 wadong' ji 2 ma pod watiyo nyaka sani. Nwachake achaka from ofukewa kuom pesa mane wan go mane waseketo e ofukowa kaka vijende. Koki wacho nuchake gi pesa mane nitie ofuko. Koro kanyo kelo wako moro mar starting capital. Nuchake gi omuom marom nade? Kocho ni nyisa omuom no exactly but inyalo approximate ni nitie gi pesa marom nade kicha. Kano mwapidh gwen kano kaka wakawo gwen mwapidh gi mwausgi
Nwatiyo gi pesa manyalo romo 100,000 kwa pidho gwen 200 magibed madongo mausi. Yes. So chakre 2019 nyaka sani, inyalo wacho ni wuoth kata safar osebedo machal nade? Safar osebedo matek. Ok oyot nikech ndalo moko inyalo bedo gi challenges mang'eny nikech chiemb gweno tek nyiewo. Beche be idho pile ka pile. Inyalo wuok kawuono to kiny ichak idhi nyiewo gi bei mopogore kendo en malo. Koro safar osebedo mayot, but kuom the aim ma wan go momiyo nwachakore ni Sky Rider, omiyo pod watemo nyaka kawuono. Erokamano. To iwuoyo chiemb gwen ugolo kanyo, to iuso gi pesa di sani kuma wantie kanyo? Kanyalo wacho kaka nachako, an nanyiewo chiemb gwen kuom company miluongo ni Unga, Fugo Company. To kaka nachako, Chick Mash 50 kg nanyiewo gi 2,700. To sani kadhi e Agrovet kata store moro amora mar chiemb gweno to en 4,200. Koro inyalo neno kaka oseidho malo. Koro wan wanyiewo ga mana chiemb gweno from Unga Company. To koro wach ni samoro nitie jal madiher donjo e pith mar gwen ni, gin ang'o ma ng'ato nyaka bed ni ng'iyo kama ka en bende chieng' moro kodonjo e pith to wacho ni jogi nonyisa kama to mae gima setimo machopo kanyo? Mokwongo gima nya nyiso ng'ama dwa chako man gi gombo mar bedo japith mar gweno ni nyaka bed ng'ama nigi chuny motegno. Nikech pith gweno ji thoro wacho ni gweno en gima nigi pesa, to en gima bende pesa nyaka itigo. Koro nyaka ibed ng'ama nigi chir mar chuny, nikech inyalo chiwo kata chiwo chieng' achiel yudo ka gwendi othote, to kionge chuny to ing'eni ok inyal dhi mbele kendo. Koro gima nya nyiso ng'ama dwa chako nyaka bed gi chuny, kendo nyaka bed gi kik iket pesa mbele ahinya, nikech kiketo pesa mbele inyalo bedo chunyi nyalo tho piyo, nikech kineno ka be gimitimo ok kelni pesa no, but kien gi gombo kendo passion mari to inyalo bedo. Mano e gima duong' kabisa kuom ng'ama dwa chako pith. To kuma wantie naneno ka wan gi kidienje mag gwen, akia ni un wegi un gi kidienje mane, to ang'o miyo nuyiero ma un godo kae? Kidieny mar gwen ndalo machon kata ka nidongo ni nitie nineno maka gwen mantie dalau ne gin mana gwen maringa, koro niluongo gi ni kienyeji. Mane kaka ne wadongo kwa ng'eyo, but kaluwore gi lony mar piny, nitie gima osedonjo miluongo ni improved kienyeji. Improved kienyeji ni obiro nikech tuoche mar gweno be ne donje mang'eny. Gweno be kineno kienyeji cha odongo mos, kaeto bende ka tuo donjo kuome to donjo kuome piyo kendo goye mang'eny. Koro igumiyo lony mar piny obiro gi gimiluongo ni improved kienyeji. To improved kienyeji ni nigi kidieny mopogore opogore. Nitie Rainbow Rooster, nitie Kuroiler, nitie marwa mar Kenya ka iluongo ni Kari, to nitie Saso be. So watiyo mana gi kidieny mar Kuroiler gi Rainbow Rooster. Wasetemo gi te, but king'iyo Kuroiler gi Rainbow Rooster gidongo piyo, kaeto rate margi mar chiemo be ni piny, but gidongo piyo kata ka bende nigi chiemo. Kaeto be immunity margi bende ni piny, bende ni malo. Kar kae wan gi ages mopogore. Wan gi 1 week old, juma achiel. Wan gi jojumbe 2, kaeto wan gi jojumbe 3 be. Wawach ni vaccination kata chanjo utimo negi bang' ndalo marom nade? Nitie gimiluongo ni vaccination schedule. Yani gima vaccination ka vaccine obedo schedule e odiechienge. Ka nitie vaccine mitimo godio kaka otoge ne nitie vaccine mitimo negi. Kaeto bang' ndalo 6 nitie vaccine michako itimo negi. Vaccine go mokwongo mitimo negi ka otoge cha iluongo ni Marex. Mitimo mar dwechieng' mar 6 en Newcastle. Kaeto giluwore aluwa gi Mboro,
Newcastle kendi chaki nuoyo kidhi adhi mbele according kiluwo gi vaccination schedule momiyi. Chiro kata market makae chal nade kodhi korka gwen? Chiro luwore bende gi season mar higa kaka dhi. Kaka sani wanyalo wacho ni chiro odok piny kendo kaluwore kendo gi kaka ngima chal, chiro odok piny. Kaito wakonyo gi marketing. Koro kwasetimo ne gi marketing to chiro wanyalo dhi nyaka Nairobi. Nyaka jo Nairobi biro kawo ka, jo Kisumu biro kawo ka, to watiyo gi jok miluongo ni middleman. Jo biashara madiere gi emotiyogo. Koro gin ma gibiro kawo to gitero. To samigo ohala gi jo middleman kata brokers, relationship kod gi chal nade? Relationship kodgi ber nikech ka giduogo, ka gin joma duogo, mano nyiso ni relationship mara gi en ber. Yes. Koro un uwegi magi size matindo gi emouso koso un gi gwen madongo bende ma un uwegi un godo ka? Wan wawegi kae en mar timo gimiluongo ni hatching to nyithi gwen kaeto wauso. Koro en kotimore ni ok wayudo ng'ama kawo nyithi gweno motono eka waketo watimo ni brooding, but wan joma toyo nyithi gwen kendo uso ne ji. Kuma wantieni kata od gwen maneno ka wantieni, aneno ka uketo bulbs moko moliero kamae. Ang'o mi uketo bulbs aina gi ka? Bulbs aina gi giluongo ni infrared bulbs. Gidongere luongo gi science iluongo ni inflammable red lights. Gin emotiyogo e brooding nikech gin gi liet mang'eny. Achiel en ma 250 watts. Koro gigolo liet mang'eny eka miyo gweno winjo liet koro ko winj koyo. Ang'o mi uketo molasses kuma gwen nitie? Molasses imiyogi mondo migi nguvu. Molasses tiyo the same way kata kaka glucose. Nitie joma tiyo gi glucose mikete pi. Samikete pi to gweno komodhe cha to oyudo teko. Koro wan ok wati gi glucose, watiyo gi molasses. Molasses nigi components mang'eny moloyo glucose. Nyaka gi proteins. Yes. Magi podi, magi nigi ndalo abich. Yeah. Magi noto Friday makalo. Koro ka chopi Friday ma wigni to gidhi rwako juma chiel. To koro ka chopo to wati joma konyo utiyo kae. Gin joma ndiko dwe ka dwe koso gin joma utimo tich nang'o? Wan gi vijende malawo auchiel ma makonyowa ka. Gin vijende ma wachulogi kod gik dwe ka dwe to wachulogi. Jomoko be watimo negi mentorship. Wapuonjogi kaka itiyo e gweno. Yeah. Koro makoni magi to magi orwako wigi ariyo. Magi odong' gi 2 days to girwako wigi ariyo. Manyiso ni gin ema koro gin motiyo. Motiyo gin kocha. Motiyo gono gin jumbe 4. Magi ko gik Friday to koro gidonjo juma 4 dwe achiel. Chiemo ma gichamo. Portion gichal nade nikech jadwe ok nyal chamo chiemo ma jawik chamo. Magi sani chamo 55 grams per day, per bird per day. Dongo anya ni kata chielo ne. Ting kata chielo winj kaka pek. Sani gichikore. Imako? Mathuon. Mathuon marachar. Ere kaka ing'eyo? An ang'eye nikech king'iyo buombega. Buombe ni en streamlined. Mana ya king'iyo to thuon
bombe nigi owere yombore. Manya ne simo ndanyisi. Siemra nikech koro adhi bagni. Neno siye na kama yombore. Oh, magi yombore. Masi. Mano si. Koro kantie clan madwaro nobiro en odwaro siselelo to wang'e kaka wayiero ne. Janeno marwa wachopo giko ma chenrowa mar jumani. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi. Inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile wan wabro chopo. Yiena mondo akaw thuolo mar goni erokamano nikech bedo kodwa chakre ne wachak tae nyaka sani wachopo giko. Nyaka juma manyien ka Ruoth oyie, oriti masani.